Sai mang'uon. Kawuono ni gwedho na mogo ni to tin kata in binene. Otin, piny tek. Ma en mana tong' 5 kende. Tong' 5 kata in bineno kaka sano romo. Piny obiro matek nyaka ne gwen. Gwen sani nyuolo tong' matindo tindo iwe mane onyuole pala. Gweno ne okang'ega ni gweno be kariteri osiptal konyore pala. Jehova ma nyanya ariyo. Losgo kachumbari moro ka matin. Ibaro cham go tong' ni. Wuora nyanya sani piny ni diyo iye. Gari na brek mar koth nolchot ne. Dreva manodok tweyo brek koth. Otweyo brek ma koth ok ndong kata matin. Nyanya sani odiyore, nyanya onge kata pige. Wuora maduong' moloyo. Ing'eyo ni ma to but yo. Wuora, jowanya, sai make jowanya. Kawe nyoroche gi mag polo mana winjo ni tweyo nego kia Samson kia ang'o medo teko. Aksai nyoroche go tiye ni adiriyo. Tweye jawuoro, tweye jawanya manyalo donjo. Ano kawuor. An ang'eyo mana ni bayieng' nikech ondike muma ni erwadu kokierori owuon. Ere ko kata ng'awa jawanya ka an pok ayieng'. Wuora, telna jawanya matang' nyon ka pod adwa chiemo. Jehova, jawanyo ai. Chiemo ni tin yie abile kenda. Jok mane wache muma ni kia ni kata tin tipugo gi wadu. Jogo nokia ni korona dhi biro to cham dhi tho. Koro makosa nok margi. Kia margi manomiyo gindiko gino. Koro ng'wonene gi ang'wona. Lakini wan bende wasomo. Ndalo ma korona olal to cham ochiek. Wabiro chamo kodgi matin ma wayudono. Lakini gi sani tasai achame kenda. Amin.